Ramogi arwaki weche manyien mag migago machiegni nyinga Milton Ochieng. Jagoro mongirore migao matiye jopiny Amos Gathecha owacho ni ng'anyo mar rowere mag Gen Z en ranyisi makende ni jopiny ok mor gi tij jotelo magi, kokwayo jotelo mondo chiew kendo chak tiyo ne jopiny kaka dwarore. Gathecha wacho ni jopiny osegolo ote ni ok gimor kod kit chenro magiyudo kowuok kuom sirkal, kendo jotije sirkal nyaka chiw kony e yo madwarore e yo mahuyanga kod adiera. Olero ni jotije sirkal nyaka we tayo migepe mag sirkal kaka mwandu magi giwegi. Gathecha nowacho magi e kar tiegruok mar sirkal ma kaunti ma Embu e kinde sidho simbe jopuonjre e lony mag telo kod dongruok e skundno. Serikali ilitoa mwelekeo ya kwamba wafanyikazi wa serikali wote ambao wamepeana vyeti vyao wakati walikuwa wanaajiriwa, hizo vyeti ziangaliwe. Na tumekuwa tukiandikia Kenya National Examination Council, tumekuwa tukiandikia vyuo vikuu, na wamekuwa wakitupatia majibu ni cheti gani ambaye ni mzuri na ambaye ni mbaya. Na tumechukua hatua, yule yote ambaye amepatikana na cheti ambaye sio mzuri, tunawatoa kazini. We are excited that we are able to produce graduates who will go and enhance and empower the public service, not just at this campus but all the campuses. And we as the Council of the Kenya School of Government are committed to doing what we can in terms of the mandate of the KSG as is contained in the Act and in accordance with various government policies